the task. Kora mgaji wang chenro mar winjo pacho ganda ewi paro mar chik mar omenda makoro geto medo suru bidonje kidieny mar ariyo chieng' tich adek bang' komiti mano mar od bura marango weche mag omenda yudo paro mag riwruoge ewi parono. Mabiro seche ma jotelo bura oselando chung' margi ewi paro mar omenda ni ka thothgi to kwedo parono ma giwacho ni biro medo pek mar ngima ne oganda jo Kenya. Komiti mar od bura marango weche mag omenda koro geto yudo pach jo Kenya maromo 90 kotenre gi paro mar omenda mageto medo sure pacho ka chieng' tich adek kama koro en kidieny mar ariyo mar kao pacho ganda. E kidieny mokwongo komiti oyudo paro bura ma oya kuom riwruoge maromo 151 ma pacho ka chenro ma osekao ndalo 8 nyaka ne chake. E paro manogol gi kweth 151 go, kweth go ne kwedo kidienje adek mag paro mag omenda kama oting'o meto mar osuru mar 6% mijuoge wi chudo mar okumba, 20% mar osuru migeto ng'adi kapok ng'ato chwalo ywak ewi osuru kod mano mar mako bath omenda kaka osuru kuom thuolo matin e seche 24. Bang' tieko kao pacho ganda jo Kenya, jakom komiti no Kimani Kuria biro bagoro mo gi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u kod jatend duol machoko sure pacho ka KRA mano mar nyuando pacho gande paro mar chikno kapok oromo tarik 15 dwe manyien mibiro somo e budget maturka. Mabire seche ma jaod bura ma kaunti ma Kisii Doris Donyaburi osingo ne jodak ma kaunti ma Kisii ni oko bisiro paro mar chik mano mageto medo suru e pachuka. Hii sandak kitambo mtu akivaa mtu alikuwa anachekwa. Saa hii hata sandak kuvaa ni bei ghali. Watu wameumia. Hiyo mambo ya finance bill. Sasa una tax wa mama wako njaa. Kesho na kesho kutwa nani atazaa na njaa? Aburi wacho ni oganda jo Kenya onge kata chiemo moromo makar medo suru ewi jo piny to piny wacho owinjo ket maine medo nyak mar puothe kaka yor bero ngima jo Kenya. Mama hapo kwa giza una tax yeye nini? Mama ana maji ya kupea ng'ombe ipate maziwa. Shwali una tax yeye nini? Watu wanapata mshahara una tax. Ukienda kununua kiberiti unalipa tax. Ukienda kununua unga unalipa tax. Saa hii unga ni pesa ngapi? Unga ni 200 and what? Hiyo sasa ni nini tunafanya? So hiyo finance bill wapeleka huko tunaenda kujaribu kuangusha. Tuende kuona hiyo mambo kama wako na namba za kuhakikisha.